Makelo kanyakla jotije mag sirkal mag kaonti umosuo kod piny owacho mamalo ni odonjore koda gwenge ewi ng'wano somo mar ECD kendo duoko tije ne sirkal mamalo ka giloso kod jofwambo Nairobi kotelnegi kod jagoro maduong' margi Roba Duba gikoni sirkal owek donjore kod chenro mag somo mag ECD mag counties. Bende otielo ni duol margino kata marango omenda mag aeri owek sando jok mosedhi rutaya masiko bando ratiro margi mamoko kuomgi chwe tho kapok ochulgi. Gikoni kaluwore kod pek mar uchumi, duol marango osara bende owek ndus osara mag jotich kapok omedgi osara mora mora. Since 1920s, it has been a function of the lower layer of government structure or governance structure. You call it urban council, county council, city council, going up to, the county council mainly also. I mean, that is where it's domiciled. That's where it is appropriately resides. That is where ECD resides. That is the home, the base. So it's really unwelcome move in the first place. It was not a suggestion made out of anything that the Kenyan today can appreciate, or us as labor centers, labor movement can say there is some even iota of serious reason that proposal was made.